Erokamano Cleophas, odiochieng' ma kawuono en odiochieng' maduong' ahinya kaluwore kod chenro mar kwedo yiero mar jatend piny moyier William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua, nikech odiochieng' ma kawuono wadonje e chenro midendo ni pre-trial conference. Pre-trial conference en tiende ni joyal buche mag doho mamalo mogik romo kod okinde duto mag jogo makwedo yiero mar jatend piny moyier William Ruto kaachiel kod okinde mag IBC, okinde mag jatend piny moyier William Ruto kaachiel kod jogo duto madwaro ni mondo orwak kwayo margi mar bedo jo osiepe mag doho kata amicus curiae. Odiochieng' ma kawuono en ni joyal buche mag doho mamalo mogik dhi goyo mbaka ewi weche mathoth motenore kod bura makwedo yiero mar jatend piny moyier William Ruto. Anyalo nalero ne nyakwara Ramogi moko kuom weche ma joyal buche mag doho mamalo mogik nyalo twakie. En mokwongo en riwo buche duto man kod kwayo machal ewi bura makawuono, nikech wang'eyo gin buche 8 to buche gi te kwedo yiero mar jatend piny moyier William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua. Koro joyal buche dhi ng'iyo ni to bende gin kwayo machal minyalo riwgi e file achiel maduong' midendo kod dho ngere ni big file. Nitiere kwayo ma wacho ni jakom IBC Wafula Chebukati ne ok otiyo kanyakla kod commissioners duto mag IBC e riwo kolo kendo nono duoko mag ombulu mane oyango go jatend piny moyier William Ruto. Mano kwayo achiel. Nitiere kwayo machiel ma bende wacho ni jatend piny moyier William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ne ok oyudo atamalo 50 kod ombulu achiel kaluwore kod chik mag yiero. Bende nitiere kwayo ma temo ng'eyo ni to jakom IBC onego bed ni owinjo pach commissioners mage motelo ne yango duoko mar jaloch e yiero mar tend piny koso. Koro buche gi ibiro ng'iyo kopon gin bura mandwaro kwayo achiel kende, gin kod kwayo achiel ne joyal buche 7 mag doho mamalo, inyalo riwogi. Kopogore kod riwo buche man kod kwayo machal bende, chenro makawuono to odiochieng' makawuono dhi twak ewi kwan mag okinde ma idhi miyo thuolo ma donjo chenro mag kinde bura, to idhi mogi thuolo machal nade. Odiochieng' manyoro nye waneno ka registrar mar doho mano registrar mar judiciary Ann Amadi ne owacho ni kata odoko ni kweth ariyo gi kata kweth mopogore opogore manie burani ni kod joyal buche joyal okinde mathoth, okinde 4 kende emibiro miyo thuolo mar chung' ne kweth ka kweth. Kendo wadhi ng'eyo ni okinde 4 gi ibiro miyo gi thuolo mar seche maromo nadi mar chwalo kwayo margi kaachiel kod chung' ne jogo magichung' ne e nyim bura makawuono, e nyim machakre odiochieng' makiny. Kopogore kod mano, bende odiochieng' makawuono wadhi ng'eyo ka kwayo mar jogo mane dwaro mondo nywandgi ka osiepe mag doho kata amicus curiae orwaki koso. Wang'eyo ni riwruok mar okinde pacho kae Law Society of Kenya LSK ne dwaro ni mondo yiengi gibed e burani kaka osiep doho kata amicus curiae, ka giwacho ni gin kod lony mar rie weche mag chike manyalo konyo jal buche 7 mag doho mamalo mogik e ng'ado bura maratiro. Kopogore kod LSK, nitiere riwruok mar ICJ ma bende ne oro kwayo mar mondo orwakgi kaka osiepe mag doho. Bende seche mag okinyi Cleophas en ni doho mamalo mogik owito oko kwayo mar jaod bura ma wuok e tich mag Gatundu South Moses Kuria mane dwaro ni owit oko bura mar ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga makwedo yiero mar jatend piny moyier William Ruto, ka owacho ni Raila ok obiro e bura makamae kod lwedo maler kata gino milo ni clean hands, ka owacho ni Raila kod kweth mare ne omuocho tulo e kar romo ma Bomas, ka owacho ni ok bed gi maber ka jogo mane omuocho tulo e kar romo ma Bomas e kinde mane ilando duoko mag yiero kendo nyalo biro mondo owinjgi mar kwedo yiero makamano. Kata kamano, joyal buche 7 mag doho mamalo owito oko kwayo mar Moses Kuria, manyiso ni bura mar Raila pod ochung' kar tiende. Machielo bende en ni joyal buche 7 mag doho mamalo mogik opuodho kendo rwako
kwayo mar commissioners 4 mag IBC mane obalo kod duoko mane oland kod jatend IBC kata jakom IBC Wafula Chebukati mondo obi orwaki kendo owinj pachgi kaachiel kod kwayo margi e bura makamae. Commissioners go oting'o jalup jakom IBC Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Irene Masit kod Francis Wanderi maduto ne obalo kendo thir kod duoko mane oland kod Chebukati kagiwacho ni mago duoko mag Chebukati owuon tok mag IBC. Okinde mag jatend piny Moyier William Ruto ema ne oro kwayo ka kwedogo gino magiwacho ni commissioners 4 go okonego mithuolo mar chwalo kwayo margi kata chwalo ng'ur margi e doho kagiwacho ni jakom IBC Wafula Chebukati emonego beni iwinjo kaloso e lo IBC. Kata kamano doho mamalo mogik owito kwayo makamano kagiwacho ni commissioners gi ben gin kod ratiro mar mondo owinjgi, manyiso ni kwayo kaachiel kod bura mag commissioners 4 mag IBC mane okwedo duoko mag Wafula Chebukati ibiro winji. Bende waneno ka AG kata Attorney General mapacho kae Attorney General mapacho akwayo ng'uono Ngire Kihara Kariuki bende oro kwayo mar obed osiep doho. Wabiro neno ka doho dhiye mar wako kwayo mar Attorney General mapacho kae Ngire Kihara Kariuki mondo bed achiel kuom jogo ma idhi winjo e burani koso. Kanyalo paro ne nyako Ramogi, ng'ano madwaro mondo bed osiep doho okonego beni yiengore e kweth moro amoro, nego beni en ng'ano ma ochung' diere, to en ng'ano man kod lony, obed lony e weche mag chike kata obed lony e weche mag lony manyasani kata technology manyalo konyo joyal buche 7 mag doho mamalo mondo ogol bura maratiro. Mae momiyo kwan jogo ma irwako kwayo margi mondo bed ka osiep kot gin jogo matin, nikech onego beni inyiso ni okiyiengori e kweth moro amora to in kod lony mang'ith, lony mararia manyalo konyo joyal buche 7 e ng'ado bura malong'o. Kuom jogo ma osemolo kaka e Cleophas waseneno okil kamaloka motelo ni kweth mar jatend piny Moyier William Ruto mana Fred Ngatia ma bende osemolo kaka e thuolo machuok mokalo, ka bende otene kod jagoro maduong' mar duond bura mar UDA Veronica Maina. Kopogre kod Veronica Maina kod Fred Ngatia, jatelo ma bende waseneno kaka en achiel kuom jogo mane olabdho gi ndong' ne komten piny Ngire George Wajakoya mar Roots Party bende waneno ka osemolo kaka. Koro waketo wang'wa mar neno ni to e kinde ma bura ma kawuono dhi chakore kata pre-trial conference dhi chakore kar saa 5 gin weche mage ma doho dhi ng'ado oko kod weche mage dhi rwako, nikech kochopo odiochieng' makiny to chenro mar winjo bura dhi chakore ayanga, to kochopo chieng' wuok tich juma manyien to jopiny oganda jo Kenya dhi winjo bura ma ong'adi kod joyal buche 7 mag doho mamalo mogik e bwo telo mar jayal buche maduong' mapacho kae Lady Justice Martha Koome. Mago e chenro madhi nyime kinde ni ka warito chakruok mar bura kata pre-trial conference madhi chakore kar saa 5 odiochieng' ma kawuono. Cleophas. Erokamano ahinya Crispin Owino kuom report makamano. Waneno kanyo ka weche thoth, waneno Supreme Court kanyo, doho maduong' mogik kanyo ji osechopo kata mathoth, kendo wanyalo neno gimana achiel